mane en Elizabeth Otieno. Kawachake ni piny owacho ndi mbele giketo ikruok makare ne rakruok gi midhiero ma ikelo gi koth mapek mar El Nino makoro osechako chwe moko kuom gwenge ma pacho ka. Oganda jo Kenya kwa mondo beda kicha e kinde kodhno komenda maromo bilion 100 oseket tenge ne migepe maromo 5 mabiro tigodo e rakruok gi midhiero ma kodhno biro kelo. Eromo mano kelo kanyakla jotend migepe, governors kod jotelo mamoko kotelne gi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Piny owacho singo ne giseketo ikruok makare mar kedo gi koth mapek mar El Nino. I want to give the government's commitment that we shall apply all resources at our disposal, including the Kenya Defence Forces. The Minister for Defence is here. The National Youth Service is a reserve army for the country when there are challenges. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wacho ni omenda go gibiro neno ni otige yo makare ka omenda go ibiro pogi ne migepe buora mag piny owacho koting'o migawo mar somo ka kodhno biro chwe kinde ma skunde ma pacho ka podo yawo. Our children are preparing for national examinations while their parents are ready to harvest. The business community is crossing the country in rebuilding the economy as the government implements massive infrastructural projects for better service delivery to the people. So I think with that information, it is possible that, and we have equipment, we have personnel, we have engineers that are able to tell in advance and also give guidance in terms of response. Counties bende osingo jiwo ikruok magi ka jakom riwruok governors Anne Waiguru wacho ni nitie omenda magiketo tenge mondo mi okonye geng'o midhiero mag El Nino. The World Bank, there is money for emergency that is usually given to countries when you're facing a situation like this. The resources available to Kenya is about $250 million. And that translates to about 35 billion shillings. And it's given as an emergency drawback. All you would need, Your Excellency, is a quick cabinet approval, a letter from the AG, and the National Treasury can draw the money even as soon as next week. Pek mar kodh El Nino bende ineno kama nyalo rocho chenro mag skunde ni mar penj mag KCP kod KCSE biro bedo kadhi nyime. Sirikal osingo matiyo kanyakla e kind migepe mane oni penjgo tim kaka osechan. Migawo mar jolweny osingo keto jolweny mabiro konyo chwalo penje kuonde mapek nitiere mar koth mar El Nino. In the event the Ministry of Education, when they are conducting their exams, some areas will not be accessible. We have our aviation section that is ready. Kwayo bende ochwal ne KEMSA mondo mi ochwal yedhe osiptende motelo ne midhiero mar kodh El Nino ni mar tuoche kidek landore. We expect a lot of waterborne diseases, and cholera is one of the very key ones that we expect. We have a team that is working on surveillance for communicable diseases to ensure that we do proper detection and investigation, and we are also sharing information across all the counties. Bad migawo makoro chal mar kolwasi olando ni pioula milpolo senyruok mar lowo kod pi mamedore aoche kod nembe dhi timore gwenge bura ma pacho ka kaluwore koth mar El Nino migawo ne dhi chako chwe thoth gwenge ma Thurka. Bad migawo no olando ni pioula biro mako gwenge mag Nam Chumbi, Nyanza, South Rift kaachiel kod bombe ma ok obaro yoro ula makare. Senyruok mar lowo bende okor ni biro bede gwenge mag Homa Okak, milpolo lande ni nyalo mako gwenge ma Kisii, Kisumu, Nandi, Kakamega kod Bungoma. Jopiny onyisi mondo beda kicha ni aoche kod nembe mamuomo ka gwenge ma otuo bende nyalo bedo kod det bonyo. Jolony medo ni koth mar El Nino biro chwe kind dweche 2 nyaka 3 kochakre dwe mar 10 higani. Koth mar El Nino no chwe mogike pacho ka higa mar 1992. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.